Sani ji are thinking together. Iwinja. Sani ng'en gik mosotimoregi ji piny odiyo. To mane kane Forum for Restoration of Democracy nochakre. Ka nochakre ka ji duto ne piny odiyo. Kane ji piny odiyo, mang'ama nochake mogik ne en Matiba, goro biya gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Mage joma nochake. Ae Ramogi obiro, ae the steering committee, kane ji osonwang' ka gicho omako mach maber. Nikech ng'ene mokwongo ng'ene kane Matiba wuoyo goro biya gi Ramogi. To pod ne ng'amiluongo Muliro kan thenge, ng'amiluongo Shukuku no kan thenge. Koro bang' jogi ka gicho osomako mach maber ma jaduong' Raila Amolo Odinga osomaki, omak Robia, omak Matiba. Koro aka joma ne ni tok gini Ramogi, Bamarez, Muliro, Shukuku, Gachoka. Koro giwuok oko. Ting'ene kidwa ng'eno oganda ma joma sawa ni riek. Kane gorok ni independence, to gichuru emantie. To ka gichuru woko kan pip, kama Kenyatta woko kijala ni pip, to gichuru weyo. Kanyo chawa gore ni second liberation, to Matiba ni jala, to Gachoka nitie. To ka Matiba woko kijala ni chip, to Gachoka oweyo. En koro onge. Koro gin go ganda mo kinyal, kiwinjo ka giwuoyo, don't take them for nothing. Sani gimine no magiwacho no, gima gisong'eyo no, giboro dwaro presidency. Iwinja. Koro wan kaka joma ni Azimio, wan ema nyakwarang ni ere kaka wa tighten our belt within these people. Mondo waneno okay, wanyalo bedo piny wago mbaka. Bwa wachi ni machane umiyo watu ne wakier matin. Ne wakier in organization. Organization ni waduto ne wantie jo Azimio. Ero ne technically ne kwade maber. Be pod wanyalo nwang'o. Kamano. Iwinja. Kamane thuolo mantiere kaka. To ko chal ng'wech moro mineno masani jowa ma joluo chako. Ineno gin giringo kaka oganda. Wando tindi ibro winjo ni ng'ane dwaro kawo succeed Jakom, en Mombasa, moro ni sijui ni kune, moro sijui ni kune. Ting'ene jogwa madongo oling. Kamano Tom, ka irango riwruok cha en mar siasa, watieko gi ka sani, ma paro mogik mantiere kar kae, oganda luo. Wasoma